Ni mengi sana. Tumepoteza watu vijana wengi. Dwe achiel nyaka ne jopuonjre manotimo penj mar klas 8 higa mokalo riwore gi skunde mag sekondar. Moko kuom jopuonjre pok oriwore gi skundegi kaluwore gi onge mar omenda. Jonyuol mag nyithindo mawuok e anyuola mochando osebedo ka oketo geno maggi e basari, mano mar somo mar NGCDF. Kata kamano ng'ur mathoth osewuok e wi omenda makamano e wi yo ma bende osebed ka ichiwego. Jafwambo marwa Chris Owino ne obet piny kod moko kuom jood bura mar yudo duoko mag weche makamago. Geno maduong' mar piny owacho mar NAC e kinde mane gichuogo basari mar somo e omenda mar dongruok e ute od bura mar NGCDF e higa mar 2003 ne en keto e ratil achiel nyithindo mawuok e anyuola mochando kod mago mawuok e anyuola man kod yuto maber e weche mag somo. Nyithindo mathoth mawuok e anyuola mochando osemulo buk kendo chopo lekgi e weche mag somo kaluwore kod basari mar NGCDF. Kata kamano, ywak bende osewuok e wi kaka kony makamano osebedo ka ichiwo ne jopuonjre. Gin yore mage ma jood bura tiyogo e neno ni onge weche mag ng'ikruok kod mibadhi e chiwo basari mar somo ne jopuonjre mawuok e gwengegi. Basari marwa is online. Inyalo time simbi, inyalo time computer, to wayude real time. Gimomiyo no walk from manual to digital. Eni nikech samoro janyuol ok ntiere uriri. Sama wachiwo form. Samoro nyathi osedhi school. Samoro ng'ama apply ne en ng'ama ntiere oko kata Nairobi. But koro ji timo application. However, nyaka wadug watim vetting e ground. Vetting koro kisebiro, for example, ini nyalo apply kia Siaya, wabo yudo application mari. Koro samo dhi vetting koro watim kelane na birth certificate mar nyathi gi ID mar mingi gi mar wuon mondo wang'i kabe nyathi ne nyathi uri adieri. Koro wadhi through that process watieko. Mine mier kamier gi mage. Koro gima timo takelo basari e dhodu joka nyang'ane kadau une ma uyiero ng'ama owinja mi basari kaluwore gi ka ung'e gweng'u kako bet korka nyalo. Jaod bura ma uriri Mark Nyamita kata kamano okawo chung' mopogre e wi wach mar yango jopuonjre ma ok e anyuola mochando kod mago man kod nyalo. Anyanyisi ni yiero ng'ama odhier molo nyawadgi nyalo bedo matek. Jok moko wacho ni ang'o ma jogo mi to kineno odgi to odgi en a permanent house, en got moger mabati gi kidi. Kidhi e odno tiyudo ni wuon dalano ema nogedo ndalo manotiyo to setho. Owe dhako kanyo gi nyithindo. Dhako no ok ti koro pura. Kata gima gichame ot mineno ni maduong'no onge. Koro nikech an ofisa onge dhiero meta mipimo go dhier. Pok wayudo dhiero meta malong'o ma nyalo pim kete kuom itayud gi dhier lakini ne kama. Dhiero meta mwapimo go wacho niya ka in gi nyithindo 4 to wakawo ni nyathi man malo man gi garama mamalo kaswa chulo. But watemo niya ot ka ot onego yud pesa. Kata odoko ni geno maduong' mar jopiny ne en ni omenda mar basari onego tigo e keto e rang'iny achiel nyithindo mawuok e anyuola mochando kod mago mawuok e anyuola man kod nyalo. Ng'ur osewuok e wi kwan matin mar omenda ma imiyo jopuonjre. Otin ke chayude matin. Koro adwa nyisi kaka chiwe mondo mi ing'e ni ata timo my best. To ka my best potin to penji jogo, penji Ruto. Okan? Nikech an okagol pesa e treasury ene mogolo. Tienwa yure matin. Kagimiya mang'eny jokara chuony di somdi. Koro basari ng'ino opogore gi scholarship. Gini ema pane jopiny onego ng'e. Basari opogore gi scholarship. Basari en pesa mimedi e wi mari kaka janyuol. Janyuol nyaka many mare. Ywak machielo en ni moko kuom jopuonjre osebedo ka yudo basari moheo achiel e kinde ma jowetegi mamoko to wuok kod lwetgi nono. Bende nitiere okenge mar neno ni onge japuonjre achiel mayudo basari moheo achiel. What I've done here, I have a database. I did my bursary application. I have a very comprehensive database. I already know the students who have wings to fly from my constituency. I already know the students who have a limo scholarship, even KCB, even the ones from the governors. I have that list.
So I know the people who've benefited from those scholarships. Jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje wacho ni migawo mar somo onego mi jopuonjre duto namba moyiedhi mar NEMIS kendo chwalo namba makamano ne jood bura, governors kod MCS mar tieko midhiero mar miyo japuonjre achiel basari mohingo achiel. When we resume parliament, and I sit in a committee for PIC, that the governance and education, we intend to summon the minister, the CS for education, so that we can tell him it is now imperative that all the students, the NEMIS number must trickle now down from NEC, because unfortunately what they use, the NEMIS number is only used by the examiners. E okenge mar neno ni jopuonjre duto mane otimo penj mar jo klas 8 e higa mokalo oriwore gi skunde sekondar, thoth jo od bura osechopo e winjruok kod jopuonj madongo mag skunde mag sekondar e gwenge ma giwuokie mar rwako jopuonjre mochando. Aketo youth leaders na wuothe e gwenge ka gwenge ng'iyo nyithindo mapok odhi skul kendo gimako magitere skul. Makata sani an gi cases mang'eny mosetere skul, to moloyo kaka Kibraka asewuoyo gi jotelo mag skunde me Kibraka, Moi Girls, Woodley Secondary, Raila Education, Olympic. Geno mar jonyuol en jo od bura kod komiti matayo omenda mar NGCDF biro dhi nyime gi pogo basari e yo ma ohuyanga kaluwore kod chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwarum gajwang dakika 22 tok sachiel mar otieno.